ka intiere od bura mamalo. Okinyi makawuono inyalo mana leronwa ni jo od bura mage mabende osechopo kanyo mar mondo mi gindikre kaka e kinde mabende gi kore mar chako tiyo ayanga e od bura mamalo Nyambaga. Joyce Oduor oyawre kamoro mara ma intiere gi sechegi ma en logo tich mar Ramogi TV Royal Media. Kisungu wacho ni good to see you. Odiochieng' ma kawuono ni en odiochieng' mar ariyo kama bende jo od bura osebedo kadhi nyime kod molo kaendi mar chwalo nonro margi kendo bende yudo tiegruok ma wiye mana kaka nyo gweng' wecho odiochieng' manyoro nyaka gi sechegendi chal ka gima chenro ni koro chalo ka gima odwa donjo e ng'iende nikech thoth margi donjo kaendi e kendo kaka lore kiseche moko nyodwa yulo kawuono kase motegno ber kiyo ni niang' mitne tok isebolo chungle mawinjo odiochieng' makiny agombo kaka kod jo od bura malego Usonga Samuel Atandi mabende dendo ni Meli moko kuom jo od bura mochopo kokinyi mana mar mondo gichwal nonro margi e tielo mar ariyo to bende giyud ni to tiegruok magi mantiere lony mane mantiere Mishimiwa machiegni gombaka kod Walter Nyambaga ma bende koro nitie ka Ramogi TV en loso kodi mokwongo e odiochieng' mokwongo ahinya to sechegi endi ka koro loso kod Ramogi TV wach mane ma in go ne jalego Usonga. Erokamano ahinya ni Ramogi TV aparo ni mae kuongo na bedo na mokwongo maloso gi jo dalawa kokalo kuom Ramogi TV kendo amor gi Ramogi TV nikech en station ma jo dalawa winjo ahinya kendo neno omiyo adwa na wach ni erokamano ahinya Walter kuom miya thuolo ni mondo alos kod jothurwa kawuono en odiochieng' mar ariyo ma wajumbe manyocho yier mabiro yod bura kae kelo otasegi kisungu luongo ni orientation to kendo joma nyien be inyiso kaka bunge chal omiyo anto kawuono abiro gokinyi kendo mara odhi mapiyo nikech gika mang'eny ni system mar parliament. Erokamano. Mheshimiwa nyadi mang'eny chal ka gima dwaro nitiere ne jo alego Usonga mondo michwal ne gidongruok ahinya to koro giyieri tielo mar ariyo gino kenge mage miseketo kata kit dongruok mage mantiere lai mari gi sechegi ende. Mokwongo adwa ni mondo awach ni akaw thuolo ni mondo aduok erokamano maduong' ni jo alego Usonga nikech ung'eyo ni chakre 1992 onge mbunge moseduogo diriyo i history mar alego Usonga omiyo ane makwongo omiyo akaw thuolo ni mondo aduok jothurwa erokamano ahinya kuom dhiala ma en hera maduong' ma jo alego Usonga otimona kendo ok en gima akawo gi kamano akawe ma serious kendo adwa ni mondo awach jo alego Usonga ni kanyo tiyo nigi tam mokwongo 12th parliament 13th parliament adhi tiyo nigi maber kendo matek moloyo kaka nyocha tiyo moro cha nikech gimiya teko gimiya ngufu mar medo tich nigi yore manyocha wapango yore mag medo gero sikundewa medo tero nyithiwa mang'eny somo through bursary loso weche mag barabara mag national government loso weche mag security wadhi timo gi matek kendo wadhi hakikisha ni gigo dhi kare to kendo wach ma Nairobi be weche miloso Nairobi gi national government wadhi makre maber gi national government sana sama Jakom Raila Amolo Odinga dhi chamo ma president ni koro wadhi bedo motegno ke sirikal mamalo be wadhi bedo go to mago te wadhi tiyo go e jiwo maendeleo mwako thurwa. Mheshimiwa kik poni nyalo go ni galo go kang nisro nikech podan kod penjo en ni kalore kit dongruok mantiere lego Usonga ngeni nitie pith mar rech jakoro mga jwanga go badatung kenda neno ja od bura ma Nyando Jared Okelo mabedo chopo ketielo mokwongo eno kambu yoro pamborome mokalo Mheshimiwa machiegni Ramogi TV. Erokamano ahinya erokamano Walter Morneni erokamano ne oganda jokanyanam duto maneno wa odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar ariyo ma wabunge biro kelo tesegi manyocha gikawo kuom returning officers bang' yombo nyo en odiochieng' manyoro nyo governors chamo muma koro thoth ji nyoni kuonde ma governors chame muma kawuono mwayudo thuolo makende mondo mi wabika wakelo tesego mondo mi opuodhgi. Erokamano Mheshimiwa penjo maseche moko osebedo ka gido ito ganda en ni to koro e wang'i lenyi duoge od bura to nyaka chop sechegi oula dhi gi jo Nyando waere wach midwa wacho negi. Oula sani ok idhi gi jo Nyando nyo watieko wacho oula kanyo wagero daik tam na mokwongo mamago be achiel kuom gik momiyo duogo mayot ahinya ke jo Nyando nyo neno ka gimo osechando gi kuom higni mang'eny nyo wagore go mwatieko omiyo sani koro wadwa donje dongruok mopogore gi weche mag oula na wacho negi ni tielo na mokwongo wach mar oula nyaka waketi e buge mag sigana omiyo sedonje buge mag sigana.
Erokamano to okachano mar wegi seche gendi en mana ni nyaka koro ler ne jopiny to pur mar michele magwenge mag Ahero kacha ne kachiel kod alwora mar Kisumu County osebedo mbaka e kind oganda. Oyieri e tielo mar ariyo. Be nitiere chike moko museketo makoro dhi longo go lwasi mar pur? Erokamano ahinya. Mokwongo weche mag pur to nyocha nogol Muteri County owuok e national government kama wantie. Omiyo weche mag pur thothne otelnegi kod weche mag governor kaachiel kod migawo mage mopogore opogore. To kata kopogore gi kamano, nitiere gima dho ngere luongo ni lobbying, tiende ni sundo weche mopogore opogore. Nyocha sesundo sirkal mamalo mar Uhuru Kenyatta, nikech Uhuru ne ema pod president kata sani kapok owene Raila Odinga. Mane giyie ma National Irrigation Authority ochako kao eka 5,000 mar puro michele e Nyando constituency e gwengewa miluongo ni Nyamware. Omiyo sani kopogore gi eka 11,000 manyocha wan godo, wachako medo eka 5,000 mar puro chele, kendo tich dhi chakore kanyo. Nyocha ne gisemiyowa $200,000 mar chako tich mar puro michele, kendo mondo mi bende los gima giluongo ni weirs, tiende ni kaka pi wuok e nam ka wuok oko mondo goyo donje puothe manyien manyo wapurogo. Omiyo weche mag michele en wach malich ahinya gwenge mag Nyando, kech en achiel kuom gigo mamiyowa yuto e gwengewa. Omiyo wadhi medo thuoke obed malach. Nyocha bende sirkal mamalo kanja winy chandowa ahinya weche mag michelego. Ne PS mabende anyuola iluongo ni Francis Owino mar agriculture nyocha omiyowa ndege mondo mi odhi onegnwa winy manyocha osetimo kamano. Erokamano mheshimiwa, kapok idhi ageno ni pod an kod penjo kaendi nikech in achiel kuom jo od bura manyocha oyudo thuolo e dwe mar 4 mane dwe ni endi modhi e pinje mag Ulaya somo rieko kaka inyal dong e kuonde chunge ut bura. Ang'e leronwa mano endo ni to ere yo midwa kete godo e yo mar ariyo. Ago bada tung koni endi kendo mheshimiwa Meli iluongo ni Samuel Atandi. Oganda mawuok alwora mar dho wadh nam Lolwe ahinya kaka kuonde machalo kaka Siaya moko kuom counties manyocha obedo e lai gi nonro motim ni dongruok chal ka gima yule, to rowere bende nweng'o margi wuokie nam. Alego Songa kacha nitie omena moko. Alego Songa wanwa ok wachiegni gi nam, wan yor pur obe waduong' i weche mag pur, sana weche mag puro mchele. Wan gi project maduong' manyocha wakelo kwakalo kuom Raila Amolo Odinga, iluongo ni Low Nzoia Irrigation Project. Low Nzoia Irrigation Project en project mar World Bank, $5 billion. Kendo project no osebedo kitime higni 2 mokalo ma uchiegni tieke. Gima nyocha chando wai project no en ni project ne nyiewo lowo kuom jopiny. Jopiny mang'eny ne onge title deed. Koro ne wakawo time mang'eny kapod wa process title deed mag jopiny mondo sirkal okaw lop jopiny otimie farming. Ting'eyo ni wan gi problem mar thidhia Nzoia momako Usonga ward mara note nyaka West Alego. Mane kuma project nitie, kendo kata karwa kanyo thidhia dhi rumo nikech dikes migero kacha, kendo rehabilitation midhi tim kacha, kendo pur midhi sirkal dhi konyo joma mondo pur michele gi pur mamoko dhi konyowa kabisa. Mano project mwang'eyo ni bang' Raila kawo loch ni to en gimiyawo. Omiyo i wech korka pur waseketo bidii motegno, kendo kanyo cha campaign ni governor marwa nyose kawo loch James Orengo Nyatieng' ni wuotho kode area ma Usonga kanyo gi Dominion, iluongo Dominion area Yala Swamp. Kendo ne wawinjore kode ni sirkande mar governor mare mokaoni odwa loko Alego Usonga bedo food basket mar Siaya, kendo obro keto ngufu mar keto pesa mang'eny mondo jo gwengwa kanyo bed kuma chiemo wuokie mimi jo Siaya nyaka jo Nyanza. Omiyo weche pur godwa wakete bidii, support more yudo from national government, especially reclaiming area Mayala Swamp bro dhi in a long way in ensuring ni jowa obedo food sufficient. To weche mag yudhe, ung'eyo ni youth temani i Kenya ka higa ka higa yudhe wuokie high school, moko wuokie primary school, moko wuokie university. Giwuok ni in their thousands to tije onge. Ma sirkal mora ma donji office sana county government marwa gi national government nyaka gihakikisha ni weche yudhe olos. To yudhe go benyochi neno kancha ndalo mancho go kura, yudhe mang'eny choko go kura. Kiti wacho ni go kura ni sirkande mokalo gi to okrang weche gi. Omiyo wan gi hope ni programs manyo waketo kaka jo Azimio manyo wawacho ni wabro address go weche mag yudhe kawa kawo loch ni to wabro hakikisha ni weche yudhe olosi, weche ohala, weche training ma yudhe mondo yudhe obed gi skills ma ginyalo survive go, weche yawo industries, factories. Wadwaro mondo wayaw factories
ma yudhe nyalo yude tich mutieko school. To tiego yudhe mondo yudhe bed gi knowledge and experts ma ginyalo tiyogo timogo gikgi is very very important. Yeah, mage plande mantie mbele mwang'eyo ni biro konyowa jo Kenya to kendo biro konyo yudhe ma Kaluo Nyanza. Mheshimiwa wach Azimio tingeni wach moro chielo liete e od bura kaendi yo midwa dhi yier godo speaker. Ere ngadho muda dhi tiyo godo mondo mi oyud ni jalno ma uchoro mbele moyudo thuolo mar tayo twak e od bura kaendi koso bina uneno ka gimo chal uchako ywa ng'ich nikech iwacho gani pile jal moro waka ngolo en ng'ama wiye lewo. Speaker mar od bura ma Karwa ka to mano dhi bedo ja Azimio nikech ing'e maber ni numbers magwa wajumbe mag Azimio ng'eny molo mag Kenya Kwanza. Yes. To jo Kenya Kwanza deputy president osebedo ka temo sero wajumbe wa to waseng'iso joma nyocha romo gogo ni onge haja mondo idhi ot moselos magik moko seketie mosetiri nyaka chiemo tiwo kiodi ma inie gi namba ma inie gi nafas mar loso chiembi kendi ka kichielo ka king'eyo. Omiyo wang'eyo ni wajumbe ma nyocha romo gogo kama nyocha temo sero mondo dhi okony gi yudo kura mar speaker. Wajumbe go gin joma fuwo gin joma riek kendo gibiro duogo go kura ni korwa koni. One majority Azimio majority by law and by numbers, and we are very sure ni speaker masaman wasewinjore ni speaker Jared Okello katanga to speaker nwadhi gon kura te mabed speaker marwa. Erokamano nikech wacho Jared Okello alokra mana tung kaendi mondo Jared Okello dumia duoko. Jared Okello yieri kaka ja od bura ma Nyando tielo mar ariyo. Nitie jok manoko goni ombulu gin gi chuny madang'ni. Ombulu manyo gona en ombulu ma iluongo ni sina yweya. Nyo ayudo ombulu 45,000 kanyo ng'amoluwa ni kod 6,000. Mano nyiso ni polling stations tema nyo goyo ombulu ayombe e Nyando mangima. Ok dang' achaka kwed ng'ato ni nyo kogo nombulu mi ok oyud dongruok. 45,000 gi 6,000 tiatie maber ne jite. To nikech jogo nyo chodore mondo menyo tim kaka timon kamano. Ne jogo manyo ochung' koda ase loso kodgi kendo waseyie ni wadwa tiyo ne Nyando kaka jodhot achiel maonge ng'ata mwaketo akweda kuome. Nyo wachung' dhano 9 to Nyasaye nyo neno na dhi nyime mar tiyo ne jo Nyando. Omiyo ji 8 modongo te waseloso waseriwore kodgi kendo wadwa tiyo ne jo Nyando kanyakla. Tudu wach penjo makoro mogik ni kachiel kod wach ni mogik gimiluongo ni omenda mar CDF nyadi mang'eny ji te ok yude e constituency to nitiere moko sanja moko bendo jole weche mag tiegruok. Ere yo ma edwa long'o godo chenro ni endi mar mondo mi ochop ne ji te ahinya to nyithindo maseche moko ok onyalo to gin gi riyo mar dhi sikul. Erokamano ahinya. Gimomiyo jo Nyando miya tielo mar ariyo chutho en wach mar basari mawuok e ofis mar jo CDF. Tiende ni ng'ata mosebedo kaketo kwayo achiwo ne omenda kaka chik dwaro. Mano nyo moro jo Nyando ahinya monyo miyo gikoni kara amed dhi nyime mondo amed puonjo ne nyithindo. Rate mar dropout kata weyo sikul ne nyithindo ei Nyando onge kata chiel nikech aneno ni nyithindo te onego bed e skul wiye gi odhi ochwak gi kiny bende gibed ji. Omiyo school dropout ne en gima ne nitie kanyo toke kocha to kana adonjo ofis onge nyathi Nyando mosewe sikul ne wach mar school fees. Erokamano Mheshimiwa kik poni nyalo sudo. Mheshimiwa Tandi kakora wei mondo kore dhiyo. Geno nitiere kuom oganda manyo luto ombulu kata bende weche moko pod dhi nyime doho. Ka bende koro uchopo kaka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod Kenya Kwanza. Ineno ka bunge ni dhi chalo nade ahinya tielo mar ariyo. Ingen bunge kaka behavior mar bunge luore gi sirkal mantie. Ka wani sirkal kaka wadhi bedo sirkal ni to wane mwadhi set agenda mar bunge nikech agenda mar bunge bedo set gi sirkal mantie. Sirkal ka en marwa to wane wa drive agenda mar bunge. Omiyo wan very optimistic ni samanu wasekawo loch to wabro drive agenda mar bunge kendo wabro bedo on the side ma majority wane wandiko kaka sirkal ringo. Mano dhi konyo nikech wan mwadhi ndiko budget, wan mwadhi timo gimoro amora midwaro gik kaka agenda mag sirkal kama rutu muset agenda. So mane situation ma wantie. Parliament mokuongo ma kane noyierwa 2017 kawa pingo sirkal. Mawa gore gi sirkal mawa resist bunge mwabiri bunge kaso leo. Kose yier nyaka speaker. To kane jakom okawo handshake yo uru
to wachako kendo cooperate gi sirikal i bunge kendo tie agenda mag sirikal mang'eny mane waneno ka beyo to wasiro to maricho to wapingo omiyo wang'eyo na agenda mag bunge ni especially ka wasekawo sirikal wadhi set agenda maber kendo gima duong' mwadhi timo en hakikisha ni promises mane wachiwo mane Azimio la Umoja ochiwo ng'eny promises go nyaka ketgi i chike to wane mwadhi keto gi chike ka piyo piyo mondo jopiny ochak winjo benefits mag promises mane oketgo. Erokamano. Yudo thuolo mar loso kod Ramogi kuom thuolo mokwongo. Erokamano ahinya, adwoko erokamano ni Ramogi TV kendo kata sama na aloso kae to jothurwa mosenena wach goro na message ni mheshimiwa waneni kiloso i wang' jowi mar Ramogi TV. Amora ahinya gi Ramogi TV. Ageno ni ubro luonga kendi studio mondo wang' ni abia wachie kaka apango tich ni Alijo Alego Usonga. Erokamano. Joyce Oduor mano en kanyo jaod bura malego Usonga, Samuel Atandi kachiel kod Jared Okelo mawuok e gwenge mag Nyando. Pod wago mana kambi kaendi mar yudo moko kuom gik madhi nyime kaendi. Bed king'eyo ni chenro ni nyogweng' wech nyoro to bende pod obiro dhi nyime nyaka odiochieng' ma kawuono ni midhiambo, kama bende ibiro kawo nonro margi mondo chwali mbui mar od bura nogo mar parliament mar 13. Bed king'eyo ni wach ma bende osebedo ka obedo twak e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kachiel kod mano mar Kenya Kwanza en to gin lai magi kata kit kwan mage kachiel kod keto e mesa jogo manyalo dhi yudo ombulu mathoth mar yiero jata twak. Bed king'eyo ni nitiere moko kuom jogo mosechwalo kwayo makende gin Moses Metangula mar Ford Kenya nitiere kanyo kata beno yiere kaka seneta mano ma Bungoma chal ka gimo dhi gweta mondo mien bendo bede ng'wejno endo. Bed king'eyo ni motelo Ogai Raila Amolo Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance no chwalo nyinga Kenneth Marende mondo mi yudo thuolo maketo kod mani kata mpaka pod dhi nyime kata mana jatend Wiper Party mak mana ni en muya mafungo ripok ler ni wayudo mak mana ni jok mosebelo godo wach kachiel kod jodito mosechopo kaendi olieko ne gin kod ikruok mar rieya mar biro yudo thuolo mano mar tieko chenro no endo kendo neno nigi luto mbulu kaka dwaro mar riwruogi bende odhi. Wago kambi kaendi mana mar dhi nyime entie jo od bura moko machopo ka kuom thuolo mokwongo waneno kanyo mano yier kaka woman rep ma Homa Bay Ben Suda gi dhok miluonge godo kata Joyce Osogo osechopo ka kachiel kod jodito mamoko jad bura ma James Nyikal no osechopo kaendi. Waneno kanyo mak Nyamita mawuok e gwenge mag Uriri bende osechopo kachiel kod jo od bura mopogore opogore. Wan kanyo gi ja od bura mawuok Gatundu North mobiro kuom thuolo mokwongo Njoroge. Wabiro dhi nyime kod choko mathoth kendo wageno ni nitiere moko kuom jo od bura mochopo ka kuom thuolo mokwongo ahinya ja od bura mawuok e gwenge mag Migori County Mohamed Fatuma bende gene gi nying mar full network bende wageno ni biro chopo kama mar bilo kod gi wach. Wasingo ni koponi otimore ibiro kelni kod Ramogi TV kapod wadhi nyime kod golda kendo laka mana mar gido kendo kolo weche madhi nyime. Joyce Oduor jahawe okinyi makawuono nikech pod ibiro yudo weche kaka gedhi nyime gi seche gendi aduoki nyaka e studio mondo mi yud weche molosi kendo iki koponi in kod penjo Joyce Oduor inyalo diro mondo an bende kora lwar godo ilo. Erokamano ahinya Walter Nyambaga. Onge kod penjo mora mak mana nanyalo wacho ni joneno magwa bende johawi kalore ni gin bende giyudo weche duto matimore e kor gwenge mapacho kae kama bende in bende goyo tacha e od bura mamalo kacha mar menyo kaka chenro dhi nyime mano mar tiego kod nono jod bura kama bende chenro makamano donje odiochieng' mar ariyo. Erokamano ahinya